gin ang'o gini matimore machiegni. Nyinga en George Bati. Riwruoge mag saga koro ywakne piny owacho mondo oduok piny osuru. Gino magikoni osebedo midhiero e donjo mar joma yutogi ni piny e riwruoge mag saga. Ma oyang kod jatatije mar riwruok ma ok mar piny owacho mar Shofco ma twak e kinde romo mokelo kanyakla jodito mowuok e kaunti ma Nairobi. Jokanyono mag riwruoge saga e kind jotelo mamoko romo mamenyo okang' mar dongruok mar riwruog saga osebedo ka kelo. Kennedy Odede okoni oseneno dongruok mar riwruoge saga kelo ne jodak e alwora ma Nairobi, nyeto jogo modak kuonde ma yuto ji ni piny e kinde ma nyaka piny owacho jiw jopiny e donjo e riwruoge mag kamago. We have the marketing office, many of our members. Economic pressures were real. Demolitions by the government really affected businesses because they know the kind of clientele we have, close to 50,000 membership. And Mkuru are really affected. So women groups, mama mbogas, they want to be in the circles, Your Excellency, but they can't because of taxes. I know you care about the circles. President, I'm asking you kindly. I know one thing. They have not told you directly that many hustlers, they come in group, car wash, they do this, and they would like to save their money in the circle so they can take 4 times, 3 times. But they can't. They are scared of taxes. So I hope, your President, you will work on that. I've already projected for this year. Your circle is going to join the 77 billionaires that we have in Nairobi. Just going by the numbers without you doing something extraordinary. But because Jaod bura makiaro ndini nyoro oseyo agucho omenda mar dongruok midendo ni National Infrastructure Fund